Senator Kakamega Boni Halwale koro dwaro mondo mi jatend piny William Ruto oneni jalopo gai mar obila Eliud Lagat omaki kitude kod tho mar Albert Ojwang. E kinde mano yuore liel e gweng' ma Ikolomani, Halwale wacho ni bedo tenge mar Lagat e apisi okoromo ni mar nekno tude kama duong'. Bedo jiwo mondo sirikal oneni omenda duto mag basari oket kanyachiel kendo gene jopuonjre ma pacho ka oyudo somo manono. Ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat are arrested today. Ndio aambie wa Kenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Jotelo mopogore opogore ogolo ywak margi ewi deko mar omenda ne skunde kagi wacho ni leo e chwalo omenda makamano rocho chenro mag somo. Koloso kinde nyasi mar pogo bazari e skund sekondar ma Kiambuthia e kaunti ma Murang'a, jaod bura ma Mathioya Edwin Mugo wacho ni jopuonj madongo e skunde mag piny owacho ni kama deny e chulo gope mag joma osemiyo skunde mag gi mwandu. E dwe mar abich higani, migawo mar somo ne ogolo bilion 22 mar tayo somo e tam mar 2 e skunde mag sekondar pacho kae. Kata kamano, migawo mar somo ne orem chiwo ler ewi kwan pesa ma idhi miyo jopuonjre kata japuonjre ka japuonjre. Mugo ne osingo ni kaka jaod bura gidhi dhiro sirikal mondo chwal pesa duto madwarore ne skunde mag sekondar. As the National Assembly, we are going to do our level best to make sure that every single cent that has been set aside for capitation has been released and has been released timely. Because that is the problem we are having. And we know that schools are suffering. There are so many paid-in bills in high schools and in secondary schools. And you find that principals, some of them are almost being auctioned. And that's why they are unable to keep the kids at school. The effect when the funds are delayed, we do not concentrate on the running because some of the runners are sent home to get the money from the parents, of which we do not cover the syllabus in the right time.